Johera mag Wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova Nisi, Jehova Adonai, Jehova El Gibor oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. To kapok wach wach moro amora johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar polo gi piny nyarombo, chunya odendi jakondo mula. Erokamano kuom loso thuolo ni mondo oyal wecheni ka kinde pod nitie mar kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi kuom ng'ielo kidi. Kidi mochung' e nyim dhorangach. Kidi mochung' e par ng'ato. Kidi mochung' e ohand ng'ato. Kidi mochung' e tedo mar ng'ato. Kidi mochung' e kend mar ng'ato. Kidi mochung' kata e ohand ng'ato. Jehova chika okinyi ma kawuono mondo awuo kuom ng'ielo kidi. Adhi wuoyo e ndiko mawuok e Mariko 16 matindo 4. Mane kama Jehova Nisi, Ebeneza, El Gibo, Jehova Shalom ochiko mondo awuoye okinyi ma kawuono. Mumba kona niya, asomo gima ondiki e Muma maler mar Nyasachwa. Chier mar Yesu Kristo, mano chier mar Yesu jakondo mula. Muga manokelonwa warruok kod rembe manochwer e bao. Mumba kona niya, Mariko 16 matindo 4. To kane gitieko giting'o wang'gi, ne gineno ka kidino oseng'iel dire. Matindo 4, we adogi ariyo wang'e. Ne gichopo kar liel gokinyi mang'ich, chieng' Jumapil ka chieng' wuok. To kane pod gin e yo gidhi, ne gipenjore niya, o ne gipenjore niya, ng'ano ma ang' nong'ielnwa kidi moloro go dho liel? Ne gipenjore niya, ng'ama nogolnwa kidi moloro godo dala? Ne gipenjore niya, chandruogni to osemakowa ndalo mang'eny ma nyaka kinde kwere ne wayude, nyaka babawa oyude, babawa e koro ti koro weye. Ng'ama nong'ielnwa kidini? Mano Muma gimondiki. Ng'ato wuotho ka dawo, openjore ni to tuo mamako dalawani, tuo momako nyathiwani, tuo momako jaodani, tuo momako chiegani, ng'ama nong'ielnago oko. Samoro awuoyo gi ng'at mosewuotho, motemo osiptandni mochako dok e moro ni, mogole e Kenya wa ka mochako tere pinje maloka. Imanyo kaka ding'iel kidi kigolo kuome oko. Kidi omoko, kidi otamore ok nyal sudo. Samoro awuoyo kod nyar wegi. Oseteme dagni mochako teme dag cha. Otemo ni mondo oyudie kwe. Kidi luwo bang'e otamore ni ok onyal yudo kwe. Samoro awuoyo kuom ng'ato man gohala. Otemo mondo mi osudi mondo mi ngimane olokre. Nodhi oketne kidi modhi omoke ohala. Ohala kata tem to kungore gi ume ka gima ni kod ndulume. Kawuono wakelo komeko chier mar choke nyakwar joka Jesse. Yesu kende morome musalaba mane jawacho niya, biuru joma ogangre gi misike mapek, abiro miyo uyweyo kata ne en kidi mane oket sa adi tich adi, abiro miyo uyweyo kata ne en kidi mane oket ka jomage nochung' e nyim dhorangach, kata ne gichung' e tok pacho. Nitie Yesu komeko rora mang'ongo, onyalo golo kidino sani kata kawuono e dakika mwachung' e kani, ma kane ich maremono kawuono enie kidi ma samoro osebedo ka sando kit ngimani, to nitie Yesu duoko manyalo kelo duoko, nyalo duoko geno kama geno norume. Odonjo dala gi Lazaro ma ja-Bethania, oyudo ka ywak kod nduru opong'o pacho. Mane jawacho ni ng'ieluru kidino oko, aeto ugol nyaka gik motweye godo monalo godo Lazaro. Wawacho ni kidi ni ibiro gol sani, obed kidi mar dhier, obed kidi mar gope. E nying Yesu ja Nazareth, e nying Yesu ja Nazareth, e nying Yesu ja Nazareth. Ere go ng'ama wacho ni kawuono ni nyaka gope motweya godo, kidi mochung' e mbelana mag gope pile kod pile, mane miduong'ona okinyi tama kata mana luwo yore moko, nikech kaluwo kuondego eko to jok man gi gopgi ng'iya ng'iya marach pile pile gioro nyaka nyithindo ira. Kawuono wakelo Yesu chier mar choke ja Galili mumba kona e Jeremia 23 matindo 29. Wachna chalo mach, wachna chalo nyundo, obiro baro lwanda matindo tindo. Ere ng'ama wacho niya, nyaka lwanda manoketi mar mondo mi ng'ato osik onyuom osiptal pile kaka ng'ama nyuomo dhako. Kawuono ni wadwa toye gi nying Yesu ja Nazareth. Merwa ting'a ting'a badi malo. Diwach niya, kidi mane oketni e dak momiyo kwe onge e dagno. Kawuono wakelo Yesu kwe, kawuono wakelo Yesu jamrerwa manyalo chango nyaka kidino mane odonjo e piny ich momiyo piny ijno isiki madho ne fwagro pile kod pile. Wakelo Yesu duoko gokinyi sani, wakelo jamrerwa kata kidino nokete e tok dala mane onego ang'o noyang' ang'o. Kawuono wan kod Yesu meja rembe pod numu kata kawuono ni rembe oingo remb rombe. Mano Yesu wa mwageno en kanya kwar joka Jesse. Ere go ng'ama wacho niya muga biro iri sani. Mumba kona niya e kwan 24 matindo bunia matindo aboro ni teko ne chalo teko jowi. Mano chier mar choke nyakwar joka Jesse. Ma Yesu ratego. An awacho niya sama Jehova timo ne ng'wono mamiye nyathi miluongo ni Samuel janabi. Sama ne Jehova timo ne ng'wono to Ana ka koro go chonga piny olamo, oting'o bedene malo ka pi wang'e mol kala kala, ogone Jehova erokamano nikech ayany mane oseyanye godo. Merwa kawuono ni ibiro ruch nyaka ayany mane oseyanyi godo ni in iwuon in apoyo madichuo. Sama Ana ne go erokamano to wacho ni Jehova nisi, in ema inyalo keto nyaka joma ji ochayo machiem gi ruodhi. Ere ng'ama wacho niya, kata nolorna gi kidi marang'ongo to Jehova biro keta machiem gi ruodhi. Dalawa mabati biro rieny, odwa gik maonge biro bede, kombe maonge oda Jehova biro kelo. Wang'eyo ni Jehova Nyasaye ma jalok nying, kaka niloko nying Jakobo ma wuod Isaka, lokie nyinga kawuono. Golie kidi moloronwa, golie kidi momiyo ok anyal ting'o nyathi e tienda. Kane iloko nying Sarai miluonge ni Sara mobedo mine ng'ato. Jehova pok odeko mondo itimna ng'wono. Jehova pok odeko mondo ipar par merwa. Pok odeko mondo itimna ng'wono. Pok odeko mondo ijola kama pinyni okwame koda ni ruodhwa. Duong' odok ni ja-Nazareth. Ondike Isaya 54 matindo 17. Onge gir lweny molosi mondo ohinyi mano hinyi. Bed ni gir lweny nolosi gotieno kata odiechieng', bed nolose godhiambo. Wan kod Jehova manyalo muko. Ondike Isaya 22 matin 25 ni chieng'no musumala mane oguro matek nopudho oko. Kawuono ni kidino kata nokete tich adi sa adi, ibiro pudho musumandeno. We asomie gima ondiki e Hosea 8 matindo 7 wacho niya, Jo-Israel chwayo e amo to kayo kalausi. Gimomiyo iketo ni kidi mondo nyithindi kik yud gimoro amora. Gimomiyo iketo ni kidi mondo kik iting' nyathi e tiendi, ichwo yamo to ika kalausi. Gimomiyo iketo ni kidi ited ateda to tedo go mondo oriembie ma to chak oriembie ma to chak oriembie ma. Joma notimo mano to buyo ka nyiero pile kod pile. Giwache kaka nyar joka ng'ane ok nyal dak kamoro. Gin ema gikwongo kelo nyaka ripode piyo piyo ni be ung'eno riembe kucha, be ung'eno gole kocha, be ung'eno wuod ng'ane. Nyaka dhako manyocha nokelo cha be ung'eno oseweye. Matiende niya, joket kidi dwaro ni mondo mi ichwo yamo to ika kalausi. To kawuono wakelo Yesu geno, wakelo Yesu duoko molimo wuoyi e piny jo-Gerasi e liete mag jomotho, koting'o nyaka okapu e toke, moting'o losruok mag dhano kaachiel kod opoko rabolo gi maembe motop kanye modhume kisungu madongo dongo. To sama noromo kod Yesu duoko muga ja paradiso, Yesu jaduok geno. Kane mama ne nosire ting'a ting'a badi wach ni jatend lweny kata noketna kidi marang'ongo kane ireso wuoyi e liete jomotho. Yesu abende lima kawuono kane ilimo Lazaro, abende lima kawuono kane ilimo Sakayo mane nie wi yath, Zakayo ma nyadundo ma gik mabeyo ne ok onyal chope. An bende kawuono we mondo lim dalawa. Sama ilimo dalawa, gik maonge japuonj we mondo mi obedie dalawa, kata mana nyithindo maonge oda, Yesu we mondo obedie. Gik maonge go japuonj in godo. Ondiki e Muma niya, in e chakruok kod giko, Rabi timna ng'wono. Mumba kona asomo gima ondiki e ywagruok 2 matindo 10. Samoro awuoyo kod ng'at ma ywak mawacho nasetemo, asewuotho koni kendo atemo koni. Samoro awuotho wuoyo kod ng'at ma lwete osedong' nono, temo motamore. Nitie nyako manotemo higa 12 ka iye chwe tubu tubu. To sama noromo kod Yesu daktari e osiptal mang'ongo, jabaro nam chier mar choke nyakwar joka Jesse, mane sama ich mane remo norume gi kanyo. Ere ng'ama mako iye kawacho ni ruoth kawuono ni kane ireso nyako ma iye osechwer higni 12 ma mifuolo ne ni kuome ma lwang'ni ema nodong' kobedo osiepene. Nyaka jodala gi samoro ne ok nyal bedo kode machiegni nikech mwandu mag dala noserumo. Mumba kona ni nosetemo ajuoke mopogore opogore, jothieth mathurgi. Nitie manochamo yo rombe, nitie manochamo diek, nitie manochamo dhok. Samoro pesa nosingi, nitie nyaka moko manodhi nyaka e miechgi ma samoro gima ne inyalo warego ne tamore, to sama noromo kod Yesu duoko. Sama noromo kod Yesu nyamrerwa jatend lweny. Oh, mane sama ich kach kod rem mar ich norume mogo saruto piyo piyo. Ere ng'ama wacho ni Yesu kawuono ni akelo iya. Japuonj akelo kora, akelo wiya. Akelo school fees mag nyithinda, akelo koso pi tichna. Ating'o papers na kawuono jatend lweny kaka inyalo paro joma kwamo Yesu par papers na. Japuonj kawuono ni igolo na wichkuot kod achaye momaka pile kod pile. Mumba kona. E ywagruok ariyo matindo apar. We asom gima ondiki. Jodonge obet piny moling' thi. Dala moketie kidi. Jodongo bet maling' thi. Ka gikumo ka gimako lembgi. Kasa piny dhi lil kama to dongo ng'iyo mana oko kuonde ma yawuoyi mane onego bed ni resogi. Mago ne maram osekawo modong' kod nyikwayo. Samoro nyiri mane ogeno ni chieng' moro nopare. Mano go tong'o seche mane opuonjo ma mama nodhi otwe nyaka leso e nungone. Mage ma sa kawuono ne piny oloro negi nikech nitiere nyaka jasigu mane okelo kidi moloro godo. Nyithindo kelo mana nyaka nyikwagi ema gidong' godo e dala to gidok ne mama wacha kadog atema hapa. Kawuono wacho nondiki jo-Kolosai ariyo matindo 14 ni norucho gima nondiki manotweyowa. Ere go ng'ama wacho ni kawuono japaradiso Yesu timona. Japuonj kawuono ok adong' ka nitie wuoyi manolewo higa 38 e dho yawo. To sama noromo kod Yesu chier mar choke, sama noromo kod Yesu daktari, sama noromo kod Yesu nyamrerwa. Mane sama chandruok manotime higni 38 norumo. Mari osetimi higni adi, kidi noseloro ni higni adi. In emiting' bari tiwacho ni kidi oseloro na higani, oseloro na higni 3, oseloro na dweche 4. To kawuono ndike Jeremaya 23 matindo 29 ni wachna chalo mach, wachna chalo nyundo, bro baro lwanda matindo tindo. Lwanda no kata nokete gi ng'awa, akelo Yesu lwanda kawuono, akelo jakwar joka Jesse Yesu komeko bom mang'ongo. Ang' nobare sani gima tek no kele ne Yesu wa, gima tek no kele ne Yesu wa, gima tek no kele ne Yesu wa, e ich kaj no kele ne Yesu wa, chandruog no kele ne Yesu wa, dhier no kele ne Yesu wa, aseye no kele ne Yesu wa. Muma wacho niya, gisebuko wigi gi buru, jaduong' wuotho ka dawo. Wacho niya, nyikwa mama nageno ni noresa, mago kawuono onge gilal nono, gilal miro, nolor ne nyithinda te. Machayo donje dala, Muma kona niya, kendo girwakore gi piende gugru. Nyi Jerusalem bende okulo wigi piny. Samoro awuoyo kod nyar ng'ato mawacho ni awasetemo kata mana dak minena temoni dak asetemo jodalawa otama atama ok ok notamre nitie Yesu kifungu merwa ok osetamore nitie Yesu kwe geno nitie Yesu duoko bie bie kawuono de ka pi wang'i mol kala kala nitie Yesu duoko mabiro duoko gima nade ma ajuoke notamore ni ok nyal duoko kama notamo gwen manoyang', kama notamo rombe manoyang', kama notamo dhok manosingi. Nitie Jehova Nisi, Adonai, Ebeneza, El Gibo, ng'at manopudho jo-Israel kagolo e jela e piny Misri, e loch mar Farao e lela. Wacha wacha ni kawuono kidi ibiro goli oko. Kawuono ni aneno Yesu ma jatimo ng'wono ne joma kwamo. Obiro resa kaka noreso jo-Israel kogolo e jela. Kane oparo Josef manotwe manotwe rwako kunguru modhi oter modhi orwako lewni mag prime minister. Jehova in name changer, inyalo loko nyinga kata kawuono. Pok odeko mondo imiya nyathi ating' e lweta. Pok odeko mondo ayud oda. Pok odeko mondo adag gi dhako. Pok odeko mondo ayud tich. Pok odeko mondo dalawa ilok nyingwa. Duong' odog ni wendo. Mumba kona ne aseywak ahinya. Mano ywagruok ariyo matindo 11. Mi wang'a ore kendo iya nyawni. Chunya bende chandore malit. Be an gi ng'at ma chunye chandore nikech kidi manolorne godo. Be erego ng'atno? Erego ng'atno sani moting'o badeno? Wacho ni chunya lit kata gokinyi kawuono. Chunya lit kata sama ineno wantie kani. Chunya lit, oda onge kwe. Chunya lit, oda onge mor. Nyithinda te onge manyalo resa. Dalawa onge kod kwe. Dalawa omukore tende. Aonge gi nying e kor gweng'. Wan kod nying mana mag aseye kod achaya. Kawuono ni ng'ato chunye lit. Wacho no ohanda ni asetemo to tamore. Yaye chiega ni asethiedho tamore. Yaye gima timo chuora ni asetemo tamore. Nitie Yesu duoko kawuono merwa. Biya biya kimol kala kala. Nitie jaduok geno Yesu wendowa. En ka gokinyi onyalo reso ng'ama okwame e nete. En ka onyalo reso ng'ato mokwame mudho. En ka Yesu jabaro nam. Omuga mane joote nochiewo sama nam nogingore matek mapaka noting'ore malo. Samoro yamono niluonge niya ni nyakoyi, samoro niluonge ni kus. Ok chandwa ni en kidi mane mane oketi mondo mi notiek joote. Gima joote notimo sama gine gineno ka yamo nosemomoro wang'e ochimogi e lela, ne gichiewo Yesu. Ere ng'ama dwa chiewo ja paradiso sani? Wacho ni Muga achiewi nikech gima omoko e dalawa, achiewi nikech kidi mapek momako iyani, achiewi nikech gima omako nding'ani, achiewi nikech gima omako ohandani, achiewi nikech gima omako na nyithindo. Japuonj achiewi kawuono. Mumba kono niya, rawere gi nyithindo mayom nong' notero kendo gipodho e wang' yore mag dala. Ng'ama podho en ng'ama gigene olwar te, geno rumo ne erego ng'atno sani. Wacho ni japuonj idhi timona ng'wono, adhi 15 yaye Jerusalem, ji duto makadho buti pamo lwetgi ka sei. Samoro osechopo nyaka kama sei koro donje, nyaka e plot kama idake, nyaka e kind mon mane ukendugo, nyaka yawuoyi mane idongogo, kata kaka ging'iyi ok ichal ne gi ng'ama ne yombogi e klas, bende kata kiwacho ni ne giyombogi be ok chal godo. To kawuono ni ting'a ting'a badi wach ni Jehova, kane irucho gi mondiki to ruch gi mondiki kuoma kawuono. Pudh musumande mogur kuoma kawuono, nyaka gimoro amora molierie gigo eko gol kuoma kawuono. Jatend lweny, miya nying manyien kaka ne miyo Jakobo ma wuod Isaka, miya nying manyien kaka ne miyo Josef ma wuod Jakobo, miya nying manyien jatend lweny kaka ne miyo Ruth, kaka ne miyo Ruth mane dhako ma chi liel, mane fulo mane oduma mane oketi chien, to Jehova ne ywayo Ruth miketo mbele mobedo wuon puodho ma nyaka Boaz bende. Samoro Boaz koro nomiye buk, en ema nondiko godo nyaka jok ma koro ne biro. Nitie Jehova ne mchenja, onyalo loko nying ng'ato kawuono. Jawil osiptal moro ni to dhi e moro ni Jehova nyalo loko nyingno kawuono ma nyaka tuono nyalo go sarut e nyim Yesu ja Nazareth. Kane oparo wuoyi molewo higa 38 pok odeko mondo otimne ng'uono. Kane oparo nyako ma iye nochwer higa 12 pok odeko mondo otimne ng'uono. Kane oparo Sarai ka higni oniang' merwa pok odeko mondo iting' nyathi e tiendi. Kane oparo Ana mane nyiero kod Penina pok odeko mondo otimne ng'uono. Wang'eyo Jehova manyalo siro ng'ama okwamo, wang'eyo Jehova manyalo reso ng'ama olawo. Nitie wendowa, yaye Jerusalem, ji duto makadho buti pamo lwetgi ka sei, gisicho kendo gitwenyo umgi ka gipenjore niya, adier ma e dala mane ji luongo ni dala maberie moloyo. Samoro dalau ne nitie dhok, kanye ema samoro ji ne nyi ome ome nyako wuoyo madhi muonogo e miechgi. Kawuono dalano odong' chwata, dalano odong' buga. Yawuoyi mane nyalo reso dalano mago norumo, moko maram notero, moko nolal nono. Nitie Jehova kaka wuonone ma wuoyo e nyim dhorangau, owacho ni nitiere geno. Muma wacho niya, kendo ni dala mokelo mor ni piny ngima. 16 wasiki duto yanyi marach kendo jari. Samoro kidhi kata e chama mag mon weteni, ionge kata law mirwaki, kata mama ni bende kamano, olokore ajara, olokore aseye, kata mana tich samoro chuori onge go, samoro jaodi onge nyathi, mano olokore ayany e fureji, kobiro to ji ngiya kolak, iwe ni nyiero kodi kar nyieri. Nitie Jehova ma jaduok geno, merwa kela kela ywak ni ir Jehova sani, nitie Nyasaye ma jaduok geno. Mumba wacho ni gisicho kendo gigoyo ni siboi ka giwacho niya, ero wasetieke. Samoro wasiki wacho ni gisetieki, dalano oserumo, tijno oserumo, nyithindego waseloronegi. Nitie Jehova Shalom. Muma wacho niya, wasetieke, ero wasetieke. Ma e odiechieng' ma wasebet kwarito, adier osechopo, mi wanene. To Muma wacho 17, Ruoth Nyasaye osetimo gima nochano chon. Adier gima ng'eyo ni Nyasaye mar polo biro timo ne ng'ato ng'wono. Ere ng'ama wacho ni Jehova osesiya, osenyiera, osenyier dalawa, osenyier oda, Osenyier nyithinda. To Jehova kawuono awinjo wachni e lela kendo e Joshua 1:5 Muma wacho niya, onge ng'at manosiri nyaka chieng' kata gitem, onge ng'ama nosiri nyaka chieng'. Nitie Jehova mabiro mako badi. Ondike Isaya 45 niya, oh, no, oh, niya, asemako lweti ma korachwich mondo ilo wasigu manie mbeleni kata gibi 20. Jehova osemako lweti. Wacha wacha ni Jehova maka maka lweta, aonge ng'ama diresa, aonge ng'ama dimak lweta. Ijara kamoro amora mawuothe, nikech ohanda atemo ni mondo chung' to lwar, atemo ni mondo atedi to kethore, atemo ni mondo akendi to ok sudi, atemo ni mondo awil plode to pod ok nyalre. Wich bar osiko Jehova mak bada ma korachwich mondo ilona wasigu mochung' e mbelena. Ondiki Zekaria 4:7 niwinji kata thagruok momako Zerubabel dongo kaka gode, to nitie Jehova mabiro pieye mochal kod pewe. Mano Nyasachwa mapok olo. Ondike Jeremia 1:20 niya, ondike Jeremia 1:20 mane gima dhi somo duong' odog ni were mak lo. Ondike Jeremia 1:20 we achake gi 18 ji duto mane pinyni kaka ruodhi mag Juda, ogendni mopogore opogore, kamoro amora miwuothe, kata mana kama idhiye. Muma kona niya, gi jodongo gi jodolo kod ji mamoko duto biro bedo mamono kodi. Mano gima ondiki ni bedo to gibiro bedo mamono kodi, mondo dalau kik sudi, mondo andi kik sudi. Muma wacho niya, to kawuono ami teko mondo isirgi e nying Yesu ja Nazareth. Ibiro chalo gi dala mochiel motegno kendo gi siro mar chuma. Oh, andi biro bedo mochielo motegno, biro chalo gi siro mar chuma. Mano Jehova ema owacho. Muma kona niya, kendo gi ohinga mar mula ok giniloyi. Mano Jehova wacho, nikech abiro bet kodi kendo riti. An Nyasaye mawacho kamano. Jehova ogo rubber stamp, ok giniloyi kata wasigu ket kite otieno kata okinyi, odhiambo kata odiechieng', ok giniloyi. Ondike Fweny 3:8, naseketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nolor, ohala no onge ng'ama nolor, tedo ni no onge ng'ama nolor, dak ni no onge ng'ama nolor, kata gibi gotieno kata gibi gokinyi, onge ng'ama nolor. Ofwane Yesu meja kone ni onge ng'ama nolor, kata gitem onge ng'ama nolor e nying Yesu ja Nazareth, onge ng'ama nolor. Ang'eyo Jehova manyalo timo ne ng'ato ng'wono, onge ng'ama nolor. Ondike Zaburi 35:7 ni gichiko na obadho kayiem nono, kata ne gichiko obadho to nitie Jehova ma jaruch gik mondiki. E nitie kanya kwar joka Jesse, obiro ng'ielo kidino e lela maket kidino kando. Kidi mar dhier obiro ng'ielo, kidi mar gope obiro ng'ielo, kidi mar ich maremo obiro ng'ielo, kidi mar achaya obiro ng'ielo, kidi mar ywak pile kod pile obiro ng'ielo. Mano Jehova mapok olo kombeko chier mar choke ya Galili molo lweny e bao. Yesu wacho niya, biuru jomogangre gi misike mapek, abiro miyo uyweyo. Erego ng'ama kelo misigo? Wacho ni japaradis akelo misigo mar dhier, mar chandruok, mar gope, mar tuoche, mar twech. Akele kawuono ne Ondike Nahum 1:13 nochodo nyororo motwewago. Ondike Jeremia 40:4 ni kawuono ni wuod Ilikia agolo nyororo oko e lweti, kata ne en nyororo mar chandruok machal nade. Wan kod Jehova Nisi, Yahweh Adonai, duong' odog ni wendona. Ondike Mathayo 15:13 gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidhi biro pudho oko. Awuono ni kidino wapudhe oko kod tekre kod teko nyarombo. Kawuono wagole oko kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth. Onge gima notem go lwanda motame loyo. Zaburi 42 wacho niya, noywaya kogola chuodho motimo todo. Ere ng'ama wacho niya, kidi manie mbele nani osemiyo achalo ng'at manie chuodho ma kata gik manade mabeyo ok anyal yudo. Ng'ama nie chuodho motimo todo, tiende ni gik ma kotema ne ngimane gin gik madum, onge ng'at manyalo rwake. Kata mane tedo onge ng'ama nyalo rwake, kata mane dak ne onge ng'ama nyalo rwake. Onge gima ber manyalo timore e ngimane. Osiko gi wasigu pile kod pile. Mumba kona ni noywaya kogola chuodho motimo todo. Mano Jehova Nisi El Gibo. Ondike Zaburi 81:6 nogolo ting' mapek odheche mag ting' mapek e goka. Kawuono wach ni Jehova Nisi, ratega biro, sibura biro, ratega sebiro kawuono. Akelo dalawa, akelo oda, akelo nyithinda, akelo jakohanda kawuono, akelo tuo machanda. Golna odheche mag ting' mapek kuoma. Kawuono ni aol go dhechegi, ok achak ating'gi kuoma. Odheru mar sandruok, odheru mar gope, odheru mar wich bar, odheru mar aseye, agolna kawuono ni. Duong' odog ni wendo. Ondiki e Fweny 5 ni we ywak sibuor mar dhood Juda e moselocho, en kod ratiro mar elo kitabuno, kitabu manolorno, manowach ni kanyo iloro gi kidi matek ma onge ng'ama nyalo yawo. Wan kod Yesu ratego. O nodhi e piny jomotho, omayo Satan kifungu. Wacha wacha ni jatend lweny kawuono, pudhna kawuono ni el kitabu manoket dalawa ni ele aela kitabu manolor kod kido abiriyogi ela ela in kod ratiro mar timo na ng'wono. Ondike Jeremia 1 matindo 10 ni winji wuod Hilikia, kawuono amiyi teko mar muko gi pudho gi go piny, kendo amiyi teko mar gero nyaka iger dalau. Da ot ni biro chung' e nying Yesu ja Nazareth. Joma noikore mar nyiero biro neno ka in gi odi, biro neno ka in kod ot, biro neno ka ohandi ochung'. Jehova miyowa teko mar muko gi pudho gi go piny. Duong' odog ni wendona. Ondikie Mika 7 matindo 8. Wasika weuru nyiero. Nitie Jehova ma jaluok dwoko lamo. Nitie Jehova ma jatimo ng'wono. Wadhi kodi e lamo e Zaburi 55. Nyasachwa parie ng'ama okwamo ni. Zaburi 55 matindo 19. Mumba wachona niya, Nyasaye ma osebedo ruoth nyaka nene biro winja kendo biro loyogi. To gin onge gima ginyalo timo nikech ok giluore. Ang'eyo Jehova manyalo loko nying ng'ato. Ndike ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor. Onge le moro amora maromo kode. Ting'a ting'a badi e mbele sibuor. Onge le maromo kode e gweng'u kata gweng'wa. Ting'a ting'a badi e mbele sibuor. Onge le maromo kode kawuono ni. Teko ne chalo jo teko jowi. Wadhi kodi e lamo. Jehova mar oganda lweny. Mare nyathi sikul ni pare miyo ma iwinji ni Ruodha. Mare jaduong' ma ywakni ni Nyasaye mar polo. Pare ohala mokwamo ni Jehova mar timo. Pare jogi moting'o bedegi ka ywakni malit ni Ruodhwa. Chung' kod jogi ratego mar jolweny. To mana kuom nying Yesu. Amen. Johera magura jodala mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Anuoyo namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376. Mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Oluonga jahera.